Ker Uhuru Kenyatta okwayo counties mantie alwora mar Nam Lolwe oketo anena chenro biro kelo negi dongruoge kokadho dho wath ma Kisumo. Ker Kenyatta mane loso odiochieng' ma kawuono e boma ma Kisumo kinde sidho meli mar MV Uhuru 2 ma bende Hondho kar loso meli mar Kisumo shipyard, owacho ni koro bedo mar dho wadhno dhi konyo ahinya counties mantiere alwora ka okelo tije kaachiel ne jo rowere kod mine ka bende oti kodgi maber kamano ka counties go bende koro keto chenro moko manyalo miyo koro tiyo kod namno okonygi e yore mopogore opogore. Ker ne opwoyo jolweny mag KDF kuom chung' e chenro ma kamano bende koro miyo tim piyo kendo koro oger kar Hondho meli kaachiel to kod meli ma bende koro giloso mar MV Uhuru 2. Sechego bende ne entiere kanyo kod jatend jolweny Robert Kibocho kaachiel to kod jatelo mochung' ne migawo mar lweny Eugene Wamalwa ma bende koro nopwoyo chenro ma kamano. We are also blessed to be commissioning the Kisumu shipyard, which is the culmination of dedicated hard work and from commitment by the government and its partners, led by Damen. I can't pronounce your second name, so forgive me, of Netherlands. Today's commissioning comes hot on the heels of successfully commissioning the Mombasa slipway at the Kenya Navy base in Mutongwe in December of last year, which has already begun the work to refit for the first time a Navy vessel in Kenya, this being Kenya Navy ship Shupavu, and already this work is continuing, and I am informed is actually ahead of schedule. And so therefore this shipyard here in Kisumu will have the capacity to construct, to refit, to convert, repair, and maintain ships, but also to undertake maritime services within the Lake Victoria region and other inland water bodies.